ma ji uso puothe akene bende tinde mago bende timore kata mana e oganda joluo ni ka ng'ato samoro ni tuo samoro entiere gi ng'ol moro bende tinde bende ji puro ne jowetegi. Hera mar joluo mane nitiere manidwaro ni joluo her wadgi emorumo mana kaka Biblos be wacho ni hera mane Yesu okelonwa sani orumo. Ji ok ng'ato dwa noherre kende makata Paulo ndiko maber no oganda masani en oganda moherore kende. Makata king'i adier joluo masani wacho ni dier mako wadu ok moni nindo to chon dier mako wadu nonego moni nindo nikech ko wadu nigi chandruok ni to iti nindo to joluo ne jonyadhi ki ng'at moro ma in gi nyalo to kikony jodalu kata nyuolani chiemo ko yudi ti nyadhoni kendo nyedhono no ber no lero itiji idwa konti imbe dangi wuok kama to or mama uchalo dutenga kata kia anyuola ni moko ok nya nyombo matia ni jaluo kata ka ng'ato ne onge godo to yudo nyar ng'ato modwa nyuomo to ng'en nyaka chon ne nyaka nyuom nyako tanyuola ikore ma ikruok ma ng'ato golo dhiang'ani golo dhianka mago gik mane nitie nikech era no ne nitie. Koth nochako gowa kanye? Koth ogoyowa sama wawe kitwa gi timbewa to jarachar obiro nokelonwa nyuol manyien ni mana wan go machono ni ne rach to waduogo yudo ni manyien no ero okelo pogruok okelo rach malo ber omiyo dang'o kwadong'o wayuagi karwa nene to wanyalo maparo to wanyatimo nang'o nikech biro wasunge ni oketho weche mang'eny mana kata ker mwadwa wuoye ni en momiyo ker onge teko koro ni ina ker kanyo milongo nang'owa ceremonial meyonge teko to ker kaka wacho ni cha ne en ng'ama nigi duol ne en gi political power economic power go authority te koro walosani na kotendre kod ker